wacho ni wadhi nyime kod weche manyien matuche kor gwenge ma opogore wadhi e kaunti no Narok mogoyo ne familia moro e boma ma Narok manyo ratich nyargi tok japuonja ne chwade ma lwete ne oturo kaluwore kod min nyathino owacho ni nyare ma jahigni 11 kendo mana ja klas 5 ne ochwad tok timo penj mane owach ni orem chopo kwana madwarore. Omedo ni ne okofwenyo hinyruok makamano kata hinyruok mar nyareno maka mokwongo mano kata kotame timo tijege magot. Omedo ni japuonj maduong' mar skunno nonyise ni japuonj mane otimo kamano no riembe tich. Owacho ni okang' mager owinjo kaw kendo tim mar kamano mar chwado nyathi kata mar chwado jopuonjre makamano morem onego rum chutho. The teacher came in the class after assembly. He started saying, if you head below 13, come in front. And then he started beating us. And then I started feeling pain on my hand. That's when I started using my left hand. My mom asked me, why were you using your left hand? I said, Mr. Zachary bit my hand and I started feeling pain. So mom took me to the hospital. So it was in a severe crack. Yes, and that's why I was put in a plaster. Kwenda hospitali ndio akaandikiwa hadi x-ray. Kwenda kapigwa picha ikaonekana ilikuwa imevunjika hapa kwa wrist. Kuenda shule kuambia huyo Madam Dorcas, then tukamuulizia venye ilikuwa. Akasema wacha wakaongea na director wajue vile itakuwa. So hata nilikuwa nauliza, kwani kama mwalimu wako huko ndani, mbona hiyo shule isichukulie hatua yeye mwenyewe waongee, then kama ni kwenda police station wampeleke. Sasa hao walimfuta kabla hata walijua sisi tulishaenda police station.